Arwakni machiegni nyakwa Ramogi yudo weche manyien mag ka gi kacha kokalo Ramogi TV. Odiochieng' ma kawuono ni wamulo ni mago mosetimore gwenge mopogore opogore ka kod kacha. Arwakni machiegni nyinga en George Bati ka wang'iyo motende kod weche mag ng'anyo mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya ma bende giwacho ni gibiro timo wuok tich kod tich ang'wen juma ka juma kod duol ma koro igolo gi jotelo mopogore opogore kotenore kod weche machalo kod mano. Jotelo mag kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod chwalo kwayo mar ng'anyo ndalo 2 e juma. Moko kuom jotelogo otero kwayo makamano ne tend obila mondo mi obi oyienegi gitim ng'anyo mamuol wuok tich kod tich ang'wen juma ka juma kochakore juma manyien. Jotelogo jiwo jopiny mondo mi oriwre kodgi e ng'anyo mar sundo piny owacho mondo mi oduok piny pek mar ngima e kinde ma gidwaro mondo tim ng'anyo makamano. We have come here to notify the regional commander about the intended meeting demonstration on Monday and Thursday next week. The council of the Azimio met and decided that we will continue with demonstrations. We are not doing this because you require the permit from the police officers for you to hold demonstrations in this country. This is a right given to every Kenyan under the Constitution. As we came here to serve Bwana Bungei, notification of our meetings on Monday and Thursday is a matter we wanted to address with him so that there is no excuse for the police to rough up peaceful demonstrators. In this matter related to the issue of Monday protests, it has to be served to the police station, guided by the law. We are not saying that we refuse to pick or not. We are guided by the law that this document should be delivered to the officer commanding police station. Wadhi nyime nyakwa Ramogi jatend piny Kenya William Ruto jiwo chung' mare ka owacho ni piny owacho mare ok bi chiwo thuolo ne ng'anyo makelo kethruok mag mwandu. Ruto ne oloso e kinde mane kambi mar Lab Trust Imara One donjo ayanga e chiro mar uso kod nyiewo pok mag kembe ma pacho ka. Magi gin weche ma pod wamedo loso ni nyakwa Ramogi kendo wadhi nyime kod luonigi ka wabiro kelo nigi ayanga gi duol mar jatelono mar piny Kenya kochopo saa 1 gi saa 3 mar otieno ma kawuono. Wang'iyo mago motene kod weche mag ng'anyo go podi ni jodolo mag kanisa mar Katholik ojiwo twak ewi e kinde jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kaluwore kod midhiero mar pek mar ngima ma chwalo oganda koro bedo kod ngima matek. Jodolo go bende kwayo jopiny mondo mi kik dhi e ng'anyo ma oluongi kod jo Azimio mar chiwo thuolo mar twak e kind jotelogo. We come here today to plead and ask our President, His Excellency William Ruto, to follow through with his promise to sit with and listen to Honorable Raila Odinga and other leaders and come out with some reasonable proposals to address the main plights of our country, specifically the high costs of living that needs urgent attention. We wish to once more make a passionate appeal to the people of Kenya to refrain from continued demonstrations as announced by the leader of opposition. We are witnessing a high level of unemployment that has made our youth to lose hope and are disillusioned. In this background, the appointment of the bloated CSS does not show sensitivity to the prevailing economic situation.
Jotelo mag oganda jo Islam okwayo gai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga mondo mi otiek wach mar ng'anyo e kinde ma jo Islam donjo e lamo kod riyo kech mong'ere kaka Ramadhan. Nyasi mag Ramadhan chakore odiechieng' makiny, kendo jotelo nyiso luoro ni tulo ma jaluwo ng'anyo dipo ka orocho chenro mag Ramadhan mabiro dhi nyime kuom dwe achiel mangima. Sisi tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na sisi hatutaki fujo wala ghasia zozote zile. Raila afahamu ya kwamba huu mwezi ni mwezi wa ibada, na kando na kuwa mwezi wa ibada anatatiza hata masomo ya watoto. Kwa hivyo kama atafanya maandamano yake, ajiepushe na sehemu ambazo jamii ya Waislamu wanaendeleza ibada yao. Tulimwona Raila Odinga baada ya kukosa kupata wafuasi katikati mwa jiji la Nairobi, alijaribu kupeleka siasa zake kule Isili ili aweze kuleta machafuko kwa jamii ya Waislamu wanaokaa pale. Tuliweza kushuhudia yale yametokea siku ya Jumatatu, na ni mambo ya huzuni kabisa. Sisi ile ambaye inatugusa na inatuhusu kabisa ni kupelekea maandamano watu wetu ambaye walikuwa hawana habari, hawana haja. Huwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao sisi jamii wa Waislamu tunaheshimu sana. Na mimi naamini hakuna tofauti ya Qur'an, mafunzo yenye kwenye Qur'an na mafunzo yenye kwenye Biblia. Watu wote wanatakana wao wanasameheana, wanatubia, ndio na ili nao waweze kubarikiwa. Kwa hivyo mimi namwalika Raila Amolo Odinga join the Muslims, aje atujoin, hata yeye afunge, ajiombe Mungu, aombe Mungu amsamehe. Huu ni wakati wa kuomba Mungu na uombe toba na usamehewe. Wasurane kendo wadhi kaunti ma Nyamira kama luoro kwako gweng' ma Nyama Koroto e kar chung'od bura ma Kitutu Masaba e kaunti ma Nyamira. Bang' jaduong' moro gi min ode yudi ka onegi e odgi. Edward Morema Nyagechi, jaduong' ma jahigni 63 kaachiel kod min ode Grace Morema manitie kod higni 60, noyudi chieng' tich ang'wen e odgi ka gintie gi hinyruok ma koni kod kocha e wigi gi dendgi mamoko, machal ka gima ne ochwogi kod pala. Bende lwetgi kaachiel kod tiendegi ne oyud kotwe kod waya. Jalup komanda mar obila ma Masaba North Robert Ndambiri ne oyango ripot makamano komedo ni gisechako timo nonro mar masirano. Nyaka sani jotije ariyo e dalano osemaki kendo nonro bende osechaki. Alikuwa analala chini. Walitumia binding wires wakamfunga hapa kwa singo. Wakamfunga sana. Arabu mikono na binding wire, miguu na binding wire. Akalala chini. Kuna deep cut kwa kichwa. Na mwanzo walifungwa mikono. Inaonekana hao wauaji walikuja, wakawateka nyara kwanza, wakawafunga mikono, na baadaye wakafunga mdomo ndio wasipige duru na kuwakata. Jood bura ma County Assembly ma Kajiado othecho oko jatend migao mar somo ma Kajiado mabende koro niendi iluongo ni Jeremia Olencharo, mabende itudo kod weche mopogore opogore. Kotelnegi koda Amos Sholoi ma en MCA ward ma Kekonyokie. Jotelogo othicho oko Olencharo kuom tiyo marach kod omenda mag county no kaachiel kod pogo omenda mag siro somo kata bursaries e yo ma ok ni kare gi ketho mamoko. Jood bura mag counties go maromo 21 kuom 41 ogoyo ombulu mar thicho oko Olencharo. Jood bura go bende othicho oko kaluwore gi chik mag county ka speaker ma Kajiado biro tudore gi governor mar county no mondo mi ogol Ncharo e apisi. Executive Committee member for Education, Vocational Training, Youth, Sports, Youth and Sports in Kajiado County, pursuant to Section 40 of the County Government Act, number 17 of 2012, has been approved, having met the required threshold of a simple majority of the members.
Wadhi nyime nyako Ramogi od bura mar kaunti ma Mandera East kata jaod bura mar kaunti ma Mandera East ochako chenro mar chiwo kony mar omenda mar siling milion 20 ne jopuonjre e sikunde sekondar kod mbalariany ma onge koda nyalo. Kane oyango chenro no, jaod bura ma Mandera East Hussein Weitan ne owacho ni agulu no en mar neno ni jopuonjre mag sekondar kod kuonde tiegruok oyudo somo. Jatelo no bende owacho ni aguch omenda mar CDF ma Mandera East ogolo omenda maromo siling milion 15 ka koro chenro no geto konyo udi maromo 2,500. Not all of us are needy. Not all of us are poor. Amongst ourselves, there are those who cannot have their daily bread. There are those who cannot pay a school fees for their kids. But there are those who are middle level and those who are well off. We are trying to cater for extremely poor and needy people so that at least we can empower our people to the level where they can at least, pay bursaries for the students and at least have their daily bread. By next year, we expect to increase CDF. NGCDF, we have a program in Parliament where we formed an ad hoc committee to look into this issue of CDF. It is not enough. What we have is now 5%. It is now 2.5%. We want to increase it to 5% so that we can double up. Make it at least 300 million for each constituency. That way, I know I will have at least 5,000 for NHIF and at least allocate not less than 70-80 million for bursaries alone. So bear with us this time. This financial year will end up to June. We have now allocated 35 million combined the two activities. That is 15 million for NHIF, 20 million for bursaries. That is 35 million. But inshallah, next financial year, I will have a better figures for Mandera East, inshallah. Hii mambo ya NHIF super cover inatusaidia wananchi watu wengi, inasaidia ulemavu, inasaidia wa vijana, inasaidia wa mama. Mimi ningesema hii NHIF super cover ametuletea asante sana. Na ile nyingine tunafurahia ametuletea 20 milioni ya bursary. Na hiyo bursary itasaidia wa vijana wetu wengi wameenda college na university. Na ningemwambia asante sana vile unaendelea naye mheshimiwa, endelea naye na tunafurahia ile kazi ametuletea. Naona hiyo pesa itasaidia maskini hasa wakati ambayo tulikuwa na ukame ya miaka 5. Hii ni fursa mzuri, tunamrudishia mkono, Mungu ambariki, na kile kitu tumefurahia sana ni mambo ya kuongea na wananchi, akina mama, akina wazee. Ni mtu mmoja wa roho na tunamwombea Mungu amweke, na pia hiyo pesa tuongezewe iwe mingi, maana 2,500 ni kidogo, at least tupate 500 shilling. Nashukuru sana. Owuok nyandwat ma ugwenya Ramogi wadhi nyaka Siaya. Tend kaunti ma Siaya ochako chenro mar winjo kendo tiego jopiny ewi chenro mag keto lokruok, gero kendo kelo dongruok e manispa ma Siaya. Kaluwore kod jatend migao mar lowo e kaunti no Morris Orege, boma ma Siaya ne ok ochan maber gino ma osethiro dongruok mar boma no. Sani koro jolony biro konyo e chano Siaya. E chenro no kaunti ma Siaya chano daro od twech ma Siaya GK Prison keto tenge lo mar iko ganda jo Islam kod jo Kristo. Lo ma ibiro gere kar rito nyithindo maonge miere bende ibiro chiw. E bwo chenro ni bende kaunti no okwa mondo mi olok choche mag sikunde mag piny owacho obed manyasani. And the rest of those who are living in this town to ensure that we put order in the development of the town. Order. We will try to put order in place to allow normal development. We don't want slums, we don't want land grabbing, and we have appealed to all our leaders that we are going to use due process. The special plan for the municipality is a tool which is supposed to bring order to the municipality. It's a legal requirement by the Urban Areas and Cities Act and the Physical and Land Use Planning Act.
So this is what we are doing. We have under a very successful session where we have got a lot of data, a lot of expectation from the residents, and a lot of concern, opportunities. This will form part of the design tools, which of course will also do suitability studies, will do socio-economic analysis, will do existing land use maps, so that we make sure that this plan captures the aspiration of the people. Ramogi mane makelo giko mar weche manyien ma kagi kacha weche mathoth ahinya pod wameloso ni e odwa mar weche manyien ka jofwambo magwa mano cherore gwenge mopogore opogore bende koro bedo mondo migi wuothe wi sigana kata weche manyien magi sechoko mondo koro mo saa 1 gi saa 3 yodgi e yor adimba kik dhi mabor mana kete Ramogi TV nikech mae odwa nyinga en George Bati.